belego, asika akoye pelu wono simbo, isa ebuzo, divinyo kwa yonani, ikone ya wamato. Tanzania, aneno pinyo kwenye, pato pinyo kwenye, Kenya moro, aneno pinyo kwenye, oluo kanu, Uganda, aneno kedo pile, kwe onge, topi kapi, uneno kedo pile, kwe onge, kaketo no ganda tuye umone an, owino kwa yukomu, akwayo, owino kwa yukomu. Yosi, ante mabida yogongi mapi, Nanga imoteko belego, asika akwaya telo wono simbo, yesa ebola, kibite kwayo nani. Iwinjo Ramogi Radio. Sayote. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Mano kanyo dio misieni okeo gitinga gari chathim kelo kanyo 29 tok sa 12 mar okinyi ema yauna papo kinyi makawuono ung'eyo ni dwe mar 5 kama en mana dio misieni okeo gitinga gari chathim Magunga Owino Kili dakika 29 kende tok sa 12 mar okinyi bang' kinde manokende abro mino no mar oboke. Ramogi Karchun Jaluo Chak odiochiengi yo maler kendo makare. Nge adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Mana kamano an gi oboke ariyo ka ma osechopona ka oboke mar The Daily Nation ka achiel kod oboke mar The Standard. Achako gi oboke mar The Standard ma kawuono. En wach mamulo mane jagoro ma ongirore e bar migao mar weche mag dar mano ngire Julius Bitok ma bentie gik mamoko manotimore e kinde mane orito komno kaka PS. Kato bedo ni sund osebed ka isundego mondo gol ler ewi kaka nitie passports mamoko ne ochiw ne jomoko ma ok gin jo Kenya. Former Immigration PS Julius Bitok kaachiel kod Director General mar Immigration Evelyn Cheluget oling' thi kama tuo. Kako to weche makoro duodogi en bang' kakoro to raia mag pinje maoko ma ok gin jo Kenya no bedo nade ma jogi noyudo passport e yo mayot ndi nyakora Mungajwang'. Oboke nitie kod nonro mayango kaka nitie raia mag pinje maoko ma bende weche moko mulo maricho mag mudho e pinje kama gi ae to jogi ne ochweyo mi passports
mag piny Kenya ka. Oting'o Wicknell Munodani Chivayo maja Zimbabwe, Algonei Musa maja Sudan, Sami Ahmed maja Sudan, Elgoni Ahmed maja Sudan, Stephen Royang Buoi maja South Sudan, Mohamed Eldawi maja Sudan, Mayadan Hamdan ja Sudan, Hasabo Mohamed ja Sudan, Abaza Ahmed ja Sudan, gimamoko bende Nyakware Mogajwang. Wachni Nyakware Mogajwang mulo kaka jodito mag sirikal ne okongiso bedruok yor chipo mag obok mag wuoth kata passports ne raia mag pinje mamoko. Kara kamano Nyakware Mogajwang iwacho ni yawagi oling' thi pok owuoyo nyaka wachni ne chak menne Nyakware Mogajwang. Kumachielo e ite mar ariyo, kaka jopuonjre moko ne opango mar wang'o sikul ka gitiyo kod social media. How students planned arson in 12 schools on social media. Kaka ne gipango wang'o sikunde 12 ka gi olore e social media. Jopuonjre 33 no chopo e nyim doho. Sikunde maromo 12 oselori ka loro koda weche mag muoch mag mach. Jopuonjre 33 ma nyomaki ka sikunde 12 olor apoya nono ka loro koda ng'anyo kod ketho mwandu e gwenge mag Taita Taveta kod Kilifi County. Odiochieng' manyoro ne oyangore ni jopuonjre gi ne chal ka gima olore nikech nok gimor kod jopuonj gi jogweng'. Kama bende gini bende mulo nyaka jogweng' gi jopuonj mamoko mok mor kod telo mar sikul ma ochuo kelo nyithindo gi oketho mwandu mag sikul. Odiochieng' manyoro bende ne oyangore ni bura mane obedo Mwatate CDF Hall nyoro ne en mar poro wach kanyakla to ginyalo tieko weche gi duto e yo machalo nade. Ka loro kod apisa moro maduong' mar somo kaachiel kod obila ni jomanyo chano gigi duto te gin jonjore. Nyo gitiyo kod WhatsApp group moro ma oyaw kod jopuonjre e kinde mar yweyo mar December. Ni according to senior education officials and police, the masterminds of the fire coordinated and planned their criminal activities through a WhatsApp group opened by students during the December holidays. The County Security Committee, chaired by the County Commissioner Linda Okola, confirmed 33 students have been arrested and arraigned while more suspects were being sought. Apisa maduong' mar telo mar Nanga, County Commissioner Linda Okola, manyocho kom bura mar arita, nyoyango ni jopuonjre 33 osemaki ka jomoko ma bende ne gitiyogo e pango kaka ne gidhi ketho mwandu mag sikul e yor weng'o kata yor mach dhi nyime tinende. Ne oyango ni jopuonjre, jonyuol moko, jopuonj moko kod jogweng' mamoko nigi ting' e wach mar kethruok mar mwandu ma osebedo katimore gwenge makono. The County Criminal Investigations Officer CCIO nyoyango ni gisemako ji 33, thothgi gin jopuonjre. Tima koch kabisa. Kumachielo Nyakware Mogajwang eni riwruoge moko mag piny owacho sani koro kwedo paro ma jatend piny Kenya William Ruto dhiro mar mondo mi Justice Njoki Ndung'u manyo tiyo e Supreme Court ma bende nyocha oro boke mare mar dwaro tich e doho maduong' mar ICC. Riwruoge go ok mor gibedo ni sirikal mar piny Kenya dhiro Njoki Ndung'u e lemo makamano. Rights group opposes Ruto's support for Justice Ndung'u's top position at the ICC. Ler mar wach ibiro somo kanyo kende iniwuon. Eite mar adekam en kit jatend piny mar France Emmanuel Macron kanyo kao thuolo matimo rako e apaya madongo ma Nairobi ka otenne kod Eliud Kipchoge. Ler mar wach ni oboke ni nyo biro e Kenya ka chuo kom e bura manokelo kanyakla pinje bura mag Afrika
mar gomba kama tut kaka piny France bende nyalo konyo e dongruok mag pinje mag Afrika. Wach mar PS machon masani ni e basic education Julius Bitok ni oboke ni e ite mar 4. Ite mar 5 ka eni manager jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro yuago dhogi tieko koseyo bura ma osebedo kadhi nyime mar ndalo 2 ma Nairobi kaeni. Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro nye wacho ni president mar piny France Emmanuel Macron ni en kod jatend piny masani gin jonjore e wach mar pesa ma iwacho ni en bilion 7 mane omi kambi moro mar piny France bang' rucho rak margi mar gero ndara mar Yeronima Summit Road project. Nyo kwayo bende UNSG Antonio Guterres mondo mi owach richo matimore Kenya ka ahinya mag koso luoro ratiro mag dhano. Bende nyo seo mokalo bura manyo dhi nyime kowacho ni en rieko makende matemo umo kendo yuoyo weche mamoko maricho ma osebedo katimore ka. Maendi bang' ka kambi moro mar piny China omi orak mar gedo mar ndara mawuok Mau Summit nyaka Rironi ma osebedo kadhi nyime. E weche tek kasa moro anyalo paro ka wan gi Trevor Umbija kane wapenjo Rigiji to be titiore Mau Summit Rironi Road ni notuo dhoge ni ok mana tingni adek kende ma nitie kanyo. Yawa weche samoro tek ndi e Kenya wane. Lakini Jakom Raila Odinga ne ng'ama wuende. Jakom ne ng'ama wuende. Kenya no wito wuoyi mar andigane. Piny Afrika be no wito wuoyi mar andigane. Be wanayud ng'ama nyalo chopo kama Jakom no chopo wae kaka oganda jo Kenya. Biro ka wandalo. Ite mar 6 jatend piny Kenya wacho ni Afrika dwarore ni mondo mi pinje moko chiwne luor makende. Kalure koda paro ma en go ni kata yore mag yudo hola ma pinje mag Afrika yudo chike beto pogore ka nyo kwayo pinje go mondo mi oloke kido margi kaka ging'iyo pinje mag Afrika waginye kwara Mugajwang. Kumachielo bende e ite mar 8 ka eni komiti mar od bura ma ochung'ne weche mag ohala dwaro pinje mathoth malo duoko e wi wach mar sukari mar metric tons 27,000 ma iwacho ni ne obedo imported cook Afrika ma milambo kana onego beni tiyo kode kembe mondo ni industrial sugar. Kenya Sugar Board nyose weche moko ma wacho ni sukari no rang'iny mare ni piny kendo nyalo kelo kethruok gi hinyruok ne oganda wa. Kanyo chopo nyim komiti ma kamano jata tije makojolo mar KSB Jude Chesire kanyakla kod Head of Regulations and Compliance Samuel Kemboi nyo kwedre gi chien e wi weche mag seyo moko ni sukari manengone romo bilion 1.5 no mano bedo imported ni okober. Kalore kod rang'iny mar sukari no oseyangore ni okorach kaka jomoko wacho no. Eite mar 9 kam en ni jood bura nigi penjo mathoth malo duoko. Bunge mar piny Kenya Committee mar National Administration kod Internal Security Budget Estimates 2026-2027 ma kod temo ng'iyo matut pesa moketenge ma 2 billion VIP protection budget kage yuak ni to obila lwasi mar gima tich okosebedo maber ahinya. Tinende wan kod ndeke 3 mag obila masani gin grounded ok nyalo fuyo nikech chal margi ok ber nyakore Mugajwang. Weche mag pacho ni oboke ni pajo ndiko ni oboke ni nyakwara Mugajwang. Kanyakla kod pajo somo ahinya to ging'iyo wache mar romo ma osebedo kadhi nyime weche mag ohala gi loso mwandu enterprise pull out magazine ni oboke ni kaka joma dwa chako tiyo gi lony manyien manyasani weche mag ohala obadho ma samoro koro gineno ahinya king'iyo sekta mar pur kanya kwara Mugajwang. Opimo mbaka kaka jomoko timo gimoluong ni Has Avocados ma iwacho ni nengone ni malo mokalo. Rikni mamoko manyalo konyogi ahinya e ng'iyo chal mar kor lwasi kanyakla kod bedo motang' ndi. Weche matimore counties mekwam eni Oburu moves to calm branch tensions amid UDA pressure. Party leader Dr. Oburu Oginga yande oromo kod governor ma
Governor ma Kakamega Fernandez Baraza kanyakla kod Wycliffe Ambetsa Oparanya kaachiel kod jo-ODM mamoko matemo keto thek koko moko ma osebedo kaneno e bad ODM e kaunti ma Kakamega. Unyalo paro nitie kweth ma otele kod Governor Fernandez Baraza kanyakla kod CS Wycliffe Ambetsa Oparanya ma osebedo gi kweth mare en owuon ma osebedo ka otayo Nyakwara Mgajwang' ma otele kod Lugari MP Nabii Nabwera e kind mamoko. Kata kamano bura makamano neno ka gima ne onyago lemo ka kweth ariyo ma osebedo ka modhore pi nyone e bura makamano matieko kweyo liet ma osebedo ka ojimbore e kaunti onogo ma Kakamega. Bura makamano be nyo yuore kod Woman Rep LC Muhanda ma osebedo ka soko telo mar Governor Fernandez Baraza to gin jo ODM duto te e ite mokwongo mar oboke mar Nation ka tieko oboke mar The Standard. Koro to adonjo Nation ka en tugo kod kwan. En nitie kwan moko ma ok donjre ka. PSS mamoko wacho kwan gi kata kamano report mar KNBS wacho mayore. Report ma nyocha ogol kod KNBS yango kwan hie mag tije ma oselosi kokalo kuom chenro mar affordable housing mopogore kod kwan ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka wacho, opogore kod kwan ma PS Hinga be osebedo ka wacho. Kwan ni bende neno ka gima bago nyaka sekta mar somo ka. Education PS Bitok dismisses NEC report. NEC report no wacho ni wan kod jopuonjre 1,151 mano nego bene koro niluwogi kochako nyaka ne ochak CBC. To kwan osebedo ka dok chien kaka jopuonjre dhi e ngas mamalo e kaka kwan jopuonjre ma dhi e ngas mamalo dok chien. Ang'o ma osebedo ka timore ka? Ma wach mabe ni obokene. PS mar MSMEs PS Susan Mangeni e wach mar audit queries 8 billion Hustler Fund ka nyocha office mar Auditor General omenyo ni nitiere kaka kwan ok donj kare ahinya to ne jok mane onego beni korido Hustler Fund go jomoko ne oyudo ka opande manitiyo go mar menyo ni to jomage man gi gowi mar Hustler Fund noyudo ka kwan neno ka gima onge kama giromoe e kind weche mamoko. Bura mar Africa Forward Summit banyorumo nyoro jotelo ne oketo singo gi winjruok mathoth e weche mag teko ka achiel kod tiyo machiegni ahinya kod piny France e bero lwasi mag ohala e kind pinjego kod piny mar Afrika Nyakwara Mgajwang'. E ite mar ariyo ka ndalo 40 nochopo ne jokuoge moko Nairobi kaendi ma osebedo ka kwalo gi bitoka kanyo mag Parklands Nairobi kocha side Miradhe gi gik mamoko ma ginyalo kwalo. Gisebedo ka giyombogo war over numbers, puzzle of state officers disputing official data from agencies. Ntie ruruok e yor kwan ka data mar KNBS kanyakla kod migepe mamoko mag sirikal bet ka gima koro gwenyore gi data ma ichiwo. Office mar Auditor General e report mar gi bende yande otuomo kaka weche chalo e agulu mar Social Health Authority kaloro koda gik ma onego beni kod timo madino fuok manitiere. E ite mar auchiel ka IBC's 33 billion budget hole for 2027 fuok ma IBC nigo mage wacho ni biro miyo gibedo manyapa ahinya ne ikruok ne yiero mabiro. Duol mar IBC dwaro 74.8 billion mondo mi gitim godo yiero mabiro e yo ma oyanga. IBC Deputy CEO nyongiso komiti mar bunge nyoro. Jalup jatatije mar IBC Obadia Keitan nyongiso komiti mar delegated legislation ni gidwaro 74.8 billion mondo mi gitagodo yiero kage yuak ni allocation ma gin go sani en mana 41.3 billion kende e financial year mabiro ma 26-27. Maendi nyome jo bura oketo gi tesre mar penjo gimomiyo nengo mar yiero mar Kenya ni en garambe odwa bedo ga malo. E ite mar abiro ka eni sikund nyiri mar State House Girls nyolo rapoya nono kaloro koda ng'anyo moro manye wiye limbo mag jopuonjre. State House Girls closed as students unrest spreads. Ne ochakore ka jopuonjre yuago weche moko machandogi mano chuno apisa madito mag bad migao ma ochung' ne weche mag somo
mondo mi okaw thuolo mar loro kar somo kar somo mar State House Girls no Nyakwar Mugajwang. Pajo diko gi pajo somo ni oboke ni oboke ma iye ka mulo kaka inyalo rito nyithindo, parenting. Opimo kanyo bang' ka nyithindo osebedo joma dongo koro we uji ariyo udhi dak nade kendo nung'io gi lwasi ma nyithindo nitiere en gima ochomo ji te. Tok oboke ni wan kod weche mag tuke to mumulo wang'aye Nyakwar Mugajwang en sigana mondi kod Cecil Odongo wuodo nage kapimo sigana mar pimo sigana mar Alan Thigo mawacho kaka jakom Raila Odinga no konyo Alan Thigo. Alan Thigo nyo nitie kod tuo mar kansa mar prostate. Kakoro to memorial service ochan kawuono saa 8 Mama Grace Onyango Social Hall, formerly Kisumu Social Hall, bang'e kokalo kuom dwaro mare en owuon idhi wang' ringre mare Nyakwar Mugajwang. Gima waluongo ni cremation ema idhi timne. How legend Thigo battled cancer with the help of Raila. Jakom Raila Odinga ema nong'eyo kaka jali ne yudo thieth. Samoro onge mar jakom ni ma samoro no miyo jali bende lweny mar cancer ni ne chal ka gima koro odwanyo rende nikech baba Raila Odinga. Thigo was diagnosed with prostate cancer in 2021. Found solace in God and the support of a dear friend during his time indeed. That friend was former Prime Minister Raila Odinga, who had passed on 165 days later. Ne jakom Raila Odinga ema nong'eyo kaka Alan Thigo ne yudo thieth noyude kod prostate cancer mwaka mar 2021, 22, 23, 24, 25 ka Raila ne pod ngima. Tarik 15 dwe mar 10 higa mokalo. Bende piny nochamande wuod Juma. Piny nochamande. Giko minono mar boke ketimana ka. Mwasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. No. Kalamidi e Radio Ramogi. Hello. Ichieo mama. Nindo kanye. Tichiemo kanye. Kalando nyako Mungu. Ichieo nyaduse. Toling koda. Ajakos. Yes ya komus. Komungu. Okiwo chakre last week wakawuno okiwo ekon. Mama kneel by mouth. Ekon koda. Madi longo ni kneel by mouth. Oh, kneel by mouth. Emi chamo. Unge gimora ma wacho kod mouth. Nyakan. Mama majati mjo. Iling koda. Mama tima nati mjo. Inindo kanye. Tichiemo kanye. Mama chaprona chaka tingo pika di school primary. Achaka tinge ka di school. Secondary. Tiria kedala. Sani kendo kodi keta manati pate. Godi chatwenya pin pile gipi. Ajako toto. Itwenyo gode. Matwenyo te. Hey! Chakawachi. Mama be ukitera boarding matina dia bila mitne. Ajako mama. Pile koro jinyera na wuotho na gibag pile. Somo dala. Titingo bag dala. Gimatemo nyisi atoto. Hey! Iwinjo siepa. Rieko ok ng'i dala. Rieko kiriek triek. Nyasachiel kama ket. Awinjo ki complain kuom nying sikul. Ito ni nying sikul otimang'o? Nokonyo kor. Tingine no kod konya ng'o tiendi. Ito kine. Niagi maksadi. Nango kitera kata complex mo. Ema pe niagi maksadi ana puteri ngetapo. Niagi maksadi. Nango kitera kata complex. Ape nyiri complex go. Gin maksadi magidwaro. Okay yo marach. Kara sana yie loko. Niagi maksadi. Mama mano tim kuero. Ape niagi maksadi. Mama bado adhi boarding. Yo niagi maksadi. Yo da kala ora chago kini tekma. Ibro kalo. Tingo pi. Ibro tingo. Twenyo God. Ibro twenyo. Luoko sande. Ibro luoko. Tingo da pi. Mag buru. Ajaki ibro tingo. Nekete kia kama king pino keti nyathina podi tin. Tinyako.
nitie mon mang'eny ma kobiro kata kaka ne bekara kali amba gwa riembo ne shia jaka wana mo ni jaka piero ombe ibiro tweyo tinge kaka lawogi igolo tinge modhogi nyathero yaka kiridori afadhali bende samora tis gik mamoko gi rieko tani lakini koka ritruok maga kabako dak jate girechmo nyathero ka kiridori kaka rwari no redalaka emomi untie ari nyathero ni ridri jaki poketo nyogot ere chake chon samora kia kama pingu kerie twe got etena muom got kenaura karaura ya kino kama jitinge epi nyathero tingi pi chande kana tingile mishowe berbino berbino yawi kamina ne somo maracha ikani ikiaka ko sogolo jomanga jomo kinyi ya sani riembo geche samoro sogolo jokmo ko penya ka utegi ginjo professors yatina tim ginyalo tim kabeto beti yatina beti non kinda non kabisa non kaura kai gode mumri gode twen ridri arirogi ko se te mageza no de kimba yatina mom non di kala chunje badala waka maro ti budroga puonjiri chalo gi mama Kala Mendi. Be ikori mar kao kang machielo e ngimani kata bet ni idwa nyiewo nyamburko manyien wilo nyamburko mari kata dongo handi idh ngas machielo gi bengi mar Equity machiwo sir mar omenda nyaka atamalo 100 ne nyamburko ma itiyo godo e ohala kata magi iniwuon. Equity mi thuolo mar ndalo 90 kapok ichako chudo kaachiel gi mi hola maonge jachung' kod chudo ma iyo gonyore makawo mana dweche 84. Limbad bengi mar Equity mantie machiegni kodi kawuono mondo indikri ne sir makama kata iornwa ote machuo kindiko ni Asset Finance aeto iore namba mar 24990 to wabiro tudore kodi. Bengi mar Equity otelo mbele pacho kane chiwo sir mag omenda chike kod weche mantie nyaka lu. Iwinjo Ramogi Radio. Okeo gigonga mar Nyasach kwe med kere chunyi kamokwe. Ang'eyo kata mana bura manyo dhi nyime Nairobi ka mar Africa Forward Summit. Ang'eyo ni de jakom ngima dine oyuoro. Ing'eyo ni en jatend opposition mane bang' kata weche ogajore to noketo Kenya mbele. Ing'eni sama wendo biro ka unge chwanyruok kata mag pacho mag jodala to mago koro keto tenge urwako welo uwondo wang' wendo weche nitie kuonde moko munyalo yale weche u rigijito omumora muoma to wacho ni yore mane pogruok ma aparo ni jowanigo. Anyalo paro ka nen Prince Charles Kosumane mano bire Kenya kaka jakom no yuoro e Gago State House. No bedo wach malich ahinya. Sani
koneona gimono chope pudho mar public hearings on budget estimates. Erokamano ahinya ojore don jarudi kopany. Nitiere pado moko ma ok chunga oyaye. Chunga nikech weche manyien chiegni chopo ka. Bang' kinde mano kende Vincent Otieno kod weche manyien adimba.